to Desmond itaneno kiting'o badi malo naneno kanyo idho ni nyiso ni jatend jopuonjre mane mbalariany ma Kenyatta University to Kea bende nowacho ni jatend jopuonjre mbalariany mar University of Nairobi. Ubiro bedo kunyisa ni utelo ne jopuonjre e kiwango mane to gi paro gi seyo ma bende kori biun dubed nune muwuotho gi jotelo mana masale ni wacho ka adona konga chom kuonde ma giwe godo hapa ni report moro aneno Citizen Auditor General nowacho ni look sani there are 38 go schools ma government is funding wayuago pesa nitie skunde 33 ma yore bilionde ma gin skul akula ma nyawawa in school okay there's somebody in government who is the school itself ma chamo pesa gi dengue mo wacho ni gin skunde ma nyawawa ghost schools and talking of student leaders aparo ni seche moko we should not generalize ji kan wan ka last time apare jomane akendi wan kodi but no chanyere kata gi jomoko e Ramogi kae wan gi jowa ma the set house timio gimoro wan gi jowa ma the school Kenya School of Government timio gimoro and okang na luong ni ngato but nyaminwa nti joma gitiyo godo we can joma duoko achien nti joma are kanya wuoyo about joluo don ka wan ka joluo onagi comrades alliance nitie some of these cartels we see what Kuso is doing in Kenya sani ka wadwa ng'anyo kwadwa helu idhi man specific individuals idhi man Manyara to dhigo picha gi PS mar education mar CS mar education to gidhi wacho ni help nitie and okwaling an aparo kane help deko January ane mana cheya bura mar bago ng'anyo mane waloro Thika Road ne wan gi jo Ikwat ne wan gi jo Zitek ne wan gi a section from MKU no coordinate gi jogo man UON gi Technical University of Kenya no wuok oko though literally the day before ne jomoko sirkal oluongo to mi pesa moro matin to gidhi gi luongo press to wacho ni help no chiwo but no watemo matek kaka makoro ani wawuoyo in different cases ntie jogo mane old funding model ntie jogo mane new funding model jogo ma wane old new funding model emo wahinyore zaidi koro no bago ng'anyo kaka jogo mane new funding model ma godhiambo no chulwa to yendo ka chudo ne osedeko kuom wige 3 sadly ng'anyo wano bag ne jomoko ketho but at the end of the day to no do help and magi kote wange these university presidents ki generalize ni student leaders is general but onge a good number of these university presidents kotel ne gi ma Kenyatta dengo chini kudni bena be ematuring kotel ne gi ma Kenyatta 90% of them kidhi multimedia ungi wadu kuchocho jo multimedia ungere ni kidhi je kwa tinge Fidel Wandiga wange jogi kidhi Technical University of Mombasa wangeyo wodwacha to ndie moro kama nusiko school kema 2015 to pod university student nyaka kawuono odi set house to chiemo gi nying ama student jegni pura ngwen ulama pura ngwen sani is driving a Subaru he has bought his own apartment ko chiemo gi nying student so samoro tiyo mateko ko tiyo matek he goes to set house timie basha he goes to give evidence I've been with these people okni awuoyo I've been with them akoro nyiso ni ibi gisebedo kiyudo ko in sami miyo gito gi dine be gi pashane to in kanitie ng'ato kae man ni Lake Naivasha resort ndalo mano they talk about the new funding model you saw what happened kan wachwanyore gi a section of student leaders wachwanyore gi our seniors kan ne wadhi Kenya School of Government you can see possibly that penjo mara en ni ka munu chwanyoru ni about the funding model ni chwanyoru ni ngache miyo matin to imi mang'eny not really ingeni wan jiopogore in samoro ko mi pesa to idhi chako wero Ruto kin okay. But there's somebody who was matiyo gi wiye an ang'iyora an personally wuon wathagore an wuon waonge tich othagore mondo mi opuonja nyaminwa sani onego join first year moro ji grade 9 nyaka ng'ini to nyaminwa ni odhi konyore nade ok ni anaketo iya mbele kosechulwa to wabiro kae to wagine wapako sirkal to kendo gima dakwa Sharon gi Ramogi nyithiwa ma kosechul to biro kapako sirkal ni sirkal timo maber helbu biro to helbu ngegi jogi ok onego migi platforms ng'ato chiemo nowacho ni media
play a big part in ketho Kenya. Umiyo utero cameras ne politicians pine. Umiyo girocho Kenya. It's a time ma I feel ni ka ng'ato biro kae to odwa chako wacho kaka help biro to help odonge. Ng'ato ko biro ka to dwa praise ni donge mumini korwa kiluka odiochieng' makawuono mar mondo munyiswa adiera ng'ene wakiiko donge nikech nyaka bende wawinj paro mawuok oko mawuok kanye konde mopogore opogore. And ne yudhe wetewa comrades, I feel ni wambe wanindo an ka chieng' unena gi kane dhi nindo gi sirkal to lawa nindo gi sirkal yo machal nadi nyalo mana bedo ni siro sirkal te okang' mane. Anything matters welfare mar comrades. That's one thing I will never. Sirkal ok nyal bedo marach. Makoro sirkal ok nyal bedo marach bile. Sirkal ok bedo marach bile. But ko biro welfare marwa kaka comrades. Ngeni we are comrades. Wangi welfare maromo keto mbele malo. Ero kama na jawe